Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi koro oseyo jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen kuom mano ma wacho ni omedo siasa e tayo migawono kar chopo dwaro mar jopiny ka owuoyo gwenge ma ikombe kanisa mar AIC Mayata. Mwangangi lero ni jo-Kenya mang'eny medo winjo matek kaluwore kod rach mar arita to onge okang' ma ikawo gi jatend migawo Murkomen. Jalup gavana no oseyo tend arita kwe ma pacho kae medruok mag jonjore ma osiko hinyo jo-Kenya ahinya to jokanyo mag kweth maketo sirkal tesre. Ni mwana Murkomen, please punguza and go back plan. Maneno ya vita tuachane nayo. Baba Askofu, hii maneno ya gunism sasa tunaona inatolewa huku inapelekwa kule. Guys, how? Where on earth? Sasa watazuia, wataleta usalama haji. They are making the work of the officers under them very difficult, extremely difficult, because of mundomo yao wanafungua. They are more of politicians than the job they are given. I wish they can sit, look back, look where the country is coming from, where we are and where we want to go. Ahead of next year's elections, tunataka utulivu na usalama wa nchi.